Wanajana weche mag tuke ni Uganda mathoth ong'eyo Austin Rolls-Royce Odhiambo chakre Jumapil mokalo tok loyo ne tim mar Harambee Stars gol no makende tuke mag CHAN. To kata kamano en jatugo masulwe mare oserieny e klab mar Gor Mahia kaachiel gi tim mar Harambee Stars. Mana kaka jafwambo marwa James Opondo lero, Austin mane ochako tuke adhula e kar dak ma Babadogo en jatugo masulwe mare osebedo ka rieny kaluwore ni nitiere e kinde ma jokogalo nyalo tude tere ma odhi otug e pinje maoko. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly. Mano gol makende mane ulogi jatugo Austin Odhiambo ne tim mar Harambee Stars kinde mane Stars rakore gi tim mar DR Congo e tuke mag CHAN higa mar 2024 madhi nyime pacho ka. We aduoke ni chien matin nyakwaramogi. Austin Odhiambo mong'ere gi nying mar Rolls-Royce madalagi nitiere kaunti ma Siaya nonyuol e higa mar 2001 kar dak ma Kariadudu buore Nairobi. Ngimane mathoth nodago e kar dak ma Babadogo gi kanyo ema nochako bedo gi lek mar tugo tuke adhula gi wadgi maduong' Tyson Otieno. E higa mar 2016 ne ofweny were mare gi jatugo machon Boniface Sambani mane omiye thuolo mar donjo e klab mar FC Leopards. E higa mar 2021 Austin nowuok e klab mar Leopards kendo donje klab mar Gor Mahia. En ang'o momiyo jatugono nigi kit tugo mopogore gi jotugo mamoko? Gimomiyo Austin en jatugo manie level mamare en rieke ng'eny mana kaka wachono. Segocho kode kaya, segocho kode national team, en jatugo ma nigi uwezo maduong' ahinya. Ma wan kaka jokogalo gimanyalo wacho ni wamor ka waneno kako tiyo ne jopiny ne piny mangima to kata mana jotugo mamoko go bende tiyo maber ahinya. Koro mare en mana ni med lemo negi mondo gimed ting'o bendera mar Gor Mahia malo. Odhiambo notugo tuke mokwongo ne tim mar Harambee Stars e higa mar 2024 tuke mag Kosafa kendo loyo gol mare mokwongo. Bende ne otugo ne Kenya e tuke mag manyo tiko tuke mag AFCON higa mar 2025. Tuke mane otugo mokwongo nomiyo piny ngima neno kit tugo mare gino ma osemiyo klepe pinje maoko mwonyo ne olaw. E higa mar 2021 ne owito thuolo mar dhi piny mar Sweden. Kata kamano, kapten mare Philemon Otieno nigi luoro ni tugo mare makare tim maduong' mar Harambee Stars nyalo biro miyo owuog e klab mar Gor Mahia kodhi e pinje maoko. En jatugo maber to sani tich motiye e national team piny mangima nene. Koro gimanyalo wacho ni analamo ne maber ni omed tiyo matek kako tiyo no to omed ting'o nying kogalo malo to bende omed tiyo ne jopiny maber to okinyal ng'eyo. Scouts bende neno opira ni all over the world. Koro analamo ne ni koyudo better deal to odhi olos ngimane. Harambee Stars biro rakore gi tim mar Angola chieng' tich ang'wen tukgi mar ariyo mar Group A kaloch biro miyo gi thuolo maduong' mar goyo kang' machielo e tuke mag CHAN. Philemon nigi geno ni Kenya nyalo donje quarter finals kendo dhi nyaka e finals kolero ni opira onge ng'ama nyalo koro. Onge gimok nyalre mpira sani. Mpira tinde ochiewo onge tim maduong' onge tim matin. To gima advantage ma wan go kaka jo Kenya en ni opira ni go dala ka. Koro fans gi jotugo bende koro nigi moral ni opira go e dala waka. Koro okane gima nyalo tamo wachope finals kech wan gi jotugo bende mabeyo te national team. Kocha mar Kenya Benny McCarthy biro miyo Austin Odhiambo thuolo machielo mar rieny ne timno mar Harambee Stars e kinde ma gimanyo okombe margi mokwongo mar CHAN nyaka ne chak tukegi. Kenya nitiere Group A kama oting'o timbe kaka DR Congo, Angola, Morocco kaachiel gi Zambia. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Bang' bedo kod yweyo tok season mokalo